Jaod bura ma Malindi Amina Mnyazi koro dwaro tend duond bura mar ODM mondo bed gi twak kod moko kuom jokanyo ma wachore ni obalo gi duond bura no kaka achiel kuom yore mag kedo kod pogruok mantiere i duond bura mar ODM ka olose kinde ya wayanga kar nindo i sikund sekondar ma Jilore. Mnyazi owacho ni ma e kinde makare mar duond bura no bedo kod twak. Mnyazi beno medo ni kata obedo ni nitiere jogo ma obalo gi duond buch ODM pod jogo omako chung ni gin jokanyo mag ODM. Ya kutosha kwa watoto wetu. Lakini mwakilishi wa bodi. Yale ambao mnaona ambao yanaendelea huwa ni kawaida katika siasa, wala lisio ni jambo la kushtua. Jambo la kwanza, fractions zote mbili ambazo zinavutana, wanasema wanavutana, lakini uzuri ni kwamba wote hawajatoka ODM. Hakuna mtu ambaye mmemsikia kwamba ametoka katika chama cha ODM. So hata kama unaona kuna choche za maneno za hapa na pale, watu wanarushana hapa na pale, but kitu cha kwanza ni kwamba all of them identify themselves as ODM. Jambo la pili ni kwamba ni kuwahusia wenzangu wa ODM tusikubali kugawanyika hususan na external forces. Tusikubali kabisa.